oyawore kamoro amora ma intiere. Ka isebet king'iyo Luo English Dictionary Channel, sani wadwaro ni mondo wayud kidienje mang'eny mag Luo miwacho e kuonde mopogore opogore. Koro wadwaro ni mondo iornwa duondi mondo wawinj kaka iwacho dholuo gi kidieny kumidake gi gweng'u. Koro ibro wacho niya, kaka an abro wacho ni nyinga en Agina, ajagem, to kamae kaka wawacho dholuo. Adwaro ni igona mbaka moro makawo kata dakika achiel. To mbakani kisegoye tiorona godo e WhatsApp e namba maketo kani 07250-585. We would like you to send us Luo accent and from different parts of the country. So you can use your phone and just record yourself talking for 1 minute so that you send us the accent, and let's compile the accents together. This project will be compiling the Luo accents together so that we just appreciate all the different Luo accents that we have in the world. I hope that you'll bring this as soon as you can. Please send it to 0720-250-585. Please send it to this WhatsApp number here, +254 720-250-585. I hope that you have a nice one. Bed gi odiechieng' maber kawuono.